godo pi e puodho kopogore kod koth machwe kinde ka kinde. Arodi. Buka owacho gimoro maneno ka odonjona maber ni nitie kaka wawacho wechewa mag koro mar kor lwasigi ma samoro jopur ok winj makare, nikech kwawacho ni koth dhi chwe moromo kadok matin. Ober mondo wawache ma japur winje maber. Moromo ni en mane? Moromo en koth machwe kawaida. Japur ka japur ong'eyo ni ka koth chwe to onego bed maromo kama e thurwa ka, kendo onego chwe sama kama nyaka sama romo kama. For example, kwa kao koth mar Oktoba, Novemba, Disemba, ma dwe mar 10, 11, 12 en koth monego chwe kochakore dwe mar sia mar pinywa mar sia ochakore dwe mar 9 nyaka dwe mar 12. To kakoro odwa chwe matin ne kanyo, to kanyo makwa wacho ni distribution ne kako odhi chwe tin. Kodwa chwe matin mopogore matin mokalo kanyo. Koro be nyaka japur tang'e to ka ochwiga kama to koro ang'o monego wapidhi. Koro miyo languages gi be wasetemo duoko gi wasetemo keto gi mayot ne japur kabisa mondo winjgi, kendo jopur machiko itgi ne wechewa mag kor mar lwasi tapani sani to koro winjowa, nikech wasetemo keto gi mayot mogik mondo jopur oyud kaka winjogi. To adwa wuoyo kaka wawuoyo gi jopur, penjo mipenja ni ere kaka wasewuoyo gi jopur mondo oti gi gigi mwawacho kaka koro mar lwasi wawacho ni biro bedo koth dhi bedo matin. Siaya County to kata counties wa mamoko bende wan gi koro mar lwasi adek ma watiyogo. Watiyo gi koro mar lwasi ma wagolo ka juma, koro mar lwasi ma wagolo dwe ka dwe, to koro mar lwasi ma wagolo bang' dweche adek ka dweche adek. Koro mar lwasi ma dweche adek ka dweche adek ber gi japur nikech otimo go planning ma long range mondo ng'e ni to ka koth dhi chwe chakore dwe mar 9 apur puodho dwe mar 8 osebed nasepuro puotha koro akomo dwe mar 10 kata dwe mar 9. To koro mar lwasi mar dwe ka dwe bro update dwe mar dweche adek gi, matene ni nyalo bet ni tie lokruok e kind koro mar lwasi mar dweche adek. Koro mar dwe ka dwe ni bro update mar dweche adek gi. To koro mar lwasi mar juma ka juma ma jo thurwa ma Western Kenya ka nwatimo gimiluongo ni scoping nonyisowa ni ber kodgi kabisa. En koro konyi short term range planning gi, ma kaka inyalo timo top dressing, kaka inyalo timo spraying, kaka inyalo doyo. Koro mar lwasi gi wachiwo advisory kaka nawacho cha, giduto wachiwo advisory ne japur e gimonego tim. In fact kata kidhi koro mar lwasi wa madwe mar 10 ga 11 ga 12 idhi nwang'o piny kanyo kwa keto advisory ne japur kaka onego timre gigo mabiro sani gi koro mar lwasi ma keto no. E wik ka wik waketo advisory, e dwe ka dwe waketo advisory. Koro miyo jopur ang'eyo ni jopur ma follow maluwo koro mar lwasi to ok nigi chandruok ahinya. But nitie gimoro ma bende anyalo wacho ka. Japur nigi yiene moro. En gi yiene moro ni wawatem Nyasaye nitie samo koro mar lwasi gi be ok jabedo ga maber kaka owachgi. So inwa ka ng'ato timo adiero kaka wadwa buka ne wuoyo onego wakom kaluwore gi koro mar lwasi. Nitiere jogo manyo nitie kuonde moko manyo ging'e kanyo wanyiso ni kotin to ok onego pidh kata bando. Onyalo bukore abuka to pidho muogo mayo mang'eny maduong' kabisa. Obukore apika to pidho rabuon nikech rabuon nyalo resist. Rabuon nyalo nigi teko mar siro chieng'. Omuogo nigi teko saidi mar siro chieng'. Tineno ka ng'ato tima gige kaka ong'eye ni Nyasaye ong'eyo gigi biro mana chiek. Koro miyo wakwayo jopur ni be owuoge paro okawe koro mar lwasi ma serious
mondo kwa miyogi to gitiyogo giwe temo kaka ne minewa gi deyewa gitemo chon. Nikech koro kaka makuono ni tang'ini nitiere asebet ka chunya lit ahinya ka wuotho e kor piny kaka wadwa buka wacho, amba wuotho tago wang'a puothe kara nyocha chomo mabe aneno puothe kaka chalo. Infa kineno ka puoth ng'ato wang' to en puodho mokete nyaka fertilizer, okete gik moko duto. Ineno ka puoth ng'ato puodho wang' ng'ato very low age kata kogolo sembo. Kichomo Siaya ka kisewuok ka Luanda ka puothi lich ma onego ywag puodho nikech bando iko to wang' at that age, at that stage mo ikeno. Kibiro Thurwa Kano ka to koro wang' zaidi nikech ineno ka bando otimatima yelo ose wang' nikech onge otherwise. Koro miyo akwani jopur ni bende mondo wachik itwa ni koro mar kor lwasi. Ila manyo wawacho ni actually anene ka en accurate kabisa. En very accurate kaluwore gi koro mar kor lwasi mane wawacho. Koro miyo wachikuru itwa ne weche ma koro mar kor lwasi wakaw gi seriously. Ang'eyo ni biro miya thuolo mondo awuoye weche ma koro mar kor lwasi motudore kod energy, motudore kod water supply, motudore gi habitat, nikech magi duto wadhi yudo mbele ka. Kwang'iyo kata kwakawo weche mag energy, an gadieri ni ka oro dhi kaka wadhi ni wabiro chako yudo weche mag rationing, power rationing, nikech pi dhi dok matin. Kwadok e weche mag pur, especially pur mar pond fishing, an gadieri ni jogo manyoketo okotimo timing maber biro golo rechgi kapok oromo, nikech ponds magipuro gogo kata water pans go biro tuo. Koro miyo ang'eni biro miya thuolo